kind of litters. Piny owacho biro gero sikunde mag boarding abich e tong' mag gwenge ma North Rift kaka yorno mar nyayo kwe kod achiel mar oganda. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango chenro makamano ka olero ni en yo achiel maneno ni oganda ma osebedo kod lwenje ma kinde ka kinde ochako puonjre dak kanyachiel ka gisomo, gikwayo kendo gitimo tijegi mapile. Sikunde ma oyiedhi e chenrono oting'o Dira, Todo, Tuwit, Lomuke kod Chepchoren mabiro chiwo puonj ne jopuonjre mawuok e counties ma Elgeyo Marakwet, Baringo kod West Pokot. Kindiki ne loso kinde mane oromo kod jokanyo e skund primar Madira mayudore kar chungo od bura Matiati e county ma Baringo. Everything's just kidding. Wakora wote, wahalifu wote, ni nyinyi na mimi, ni nyinyi na wale, kwa sababu lazima tuchague amani. Kuna manufaa ya amani, na amani manufaa yake inazidi manufaa ya vita na uhalifu. Lakini wale watu wengi wazuri kama hao wanaona mbele yangu hapa, tutasaidiana na nyinyi, tujenge mashule, tujenge barabara, tuweke kilimo, na mimi wakati mnahesabu marafiki yenu, hata nyinyi mimi mniweke kwa hiyo list ya marafiki wenu. Jalatije mar bad migawo mar doho Anna Madi nyalo buonjo bang' doho